ni rasmi kwamba Gor Mahia ndio mabingwa kutoka eneo la Nyanza. Kodhi nyimeni team mar Kakamega Homeboys koro dhi rado gi Al Hilal ma Libya e tuke mag CAF Confederations Cup kaluwore gi draw manyotim Cairo e piny mar Misri. Homeboys ema dhi bedo weg pacho e tugo mokwongo e katielo mar ariyo idhigo e piny mar Libya. Team mar Homeboys noyudo thuolo mar dhi e CAF Confederations Cup bang' loyo Tusker gol 1-0 e paw tuke ma Nyayo National Stadium e final mar FKF Cup. E draw ma kamano Gor Mahia owe oko e draw mar CAF Champions League kaluwore gi kum ma omigi kod CAF.